Machigni kamora mora ma intiere e wuok tich ma kawuono ni endi ka en wuok tich endo ma tarik 23 dwe mar aboro. Tarik ni endi en tarik endo makoro en mano tarik ma wadwa ni mondo wachak godo juma ni endi achiel kachiel an go Oboke adek ka endi ma The Star, Oboke ma The Standard kod Oboke ma The Daily Nation. Abo chako kod Oboke ma The Star ka endi nyinga en Okello. New poll, Ruto lead but can't win round one. Ruto nengano endo masani kwa chini koro golo mbulu mar paro mano timo kod Radio Africa. Wachire ni koro sani Ruto nitie kod kuna tamalo 43 mar mbulu te minyalo go sani kilwe kod Raila. Mane ende wach manitiere kanyo endo ma inyalo ng'i achiel kachiel to gi wach ang'o e wachno. Ene wach masani koro tiap ito Oboke ni mara 4 Ruto can't beat Raila with a margin of 29%. Mendi gima koro Javas Bigambo owacho. Javas Bigambo ni political analyst mane oloso kod The Star. Mane wacho mantiere wacho ni Ruto kunyalo loyo Raila kod kwana tamalo 29. Looking at the facts that they are on the ground and the dynamics that come into play, it may be possible for DP President William Ruto to beat ODM leader Raila Odinga with a margin. It might not be possible for DP William Ruto to beat ODM leader Raila Odinga with a margin of 29%, which is highly unlikely outcome unless something drastic happens to diminish Raila's popularity so much and lifts William Ruto's popularity to the match level that is never had. Mane wacho mantiere kanyo endo. On the other hand, wacho ni koro Ruto can beat Raila and ANC Musalia Mudavadi separately in Western. I do not think it is possible. Magi koro gimana paro tu makoro ng'ato koro goma Javas Bigambo esema ko wacho ni koro idwa mondo mi koro seche ma wadhi go nyime ni endi rival stealing my economic ideas, says Musalia Mudavadi. Mudavadi koro ywak ni joma chungi ki Ruto gi Raila lakini koro kwalo wach ne mar economy. Mae wach ma koro Mudavadi ywak ni ja okwalo gira ni to poka chako kata mana tiyo kode. Mudavadi wuogo kumondi tigi giri ni mondo mi koro jowe kwale. Mane wach manyalo nyiso Mudavadi kanyo. Kama dhi nyime magi koro mana weche mantiere kanyo to Oboke ni endi mar 13 ang'o manyien matanga ket kanyo kata mamako wang'a. Ching'eny kanyo ma bende koro bro ng'iyo kata kamano endo wach maduong' ma kawuono nitiere en ni koro piny Kenya ne okawo mano simbo ma piny mangima mano endo mag tuke mag rowere mano timre pacho ka endi sama bende kono ero midila mago ma midila boro mago eko mag mula mane wach mantiere kanyo endo 17 gold medals ma endi koro chini ma endi tugo maberie mogik ma Kenya osebedo godo kuom magiki pinje 32 mane obiro kata mane oyudo medals nitie mane ok oyudo kabisa. Mane ende wach mantiere ka ng'iyo kendo koni endi en ni Ken back as past sink holes, Man United held by Southampton. Mane wach mantiere kanyo endo en ni sanji makoro Arsenal bende koro nyocha kwa yok proper. En ng'eni kosa ni koro en tume to jidhi. En oselokre koro en duka ya wanyiewe. Gibende ka yudo gi nengo mogonyere kabisa tikawo tidhi. Oboke ma The Standard. Ruto sustains attack on rivals over BBI. My watchman tika India buoyed by the court's decision. A bullish DP accuses proponents of advancing selfish interests as some of President Kenyatta's allies describe the move to amend the law as unstoppable even after next year's pause. Mane wach mantiere Ruto sani endi koro ne pod medo mna go kore owacho ni koro kuom sani en magi maber ni seche ma koro entiere ni endi omor poro nyiso jogo ni ne utimo gimok ni kare wach BBI. Mane wach mapeka nyisa koro Ruto koro dhi nyime nyiedho ne jogi kini ne okwero gi mondo mi gidhi mos to kene gidwa dhi mos. Kama dhi nyime Uhuru and Raila ignored my warning on BBI. Mudavadi says ANC leader Musalia Mudavadi says he warned Building Bridges Initiative proponents President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga of its possible downfall 3 years ago. Mae wacho koro Mudavadi wacho ni nosenyiso jogi ni gini nyalo lwar. Koro Mudavadi bende koro wacho mana ito Oboke ni mara ang'wen ujene gima owacho. Sama bende anako koro Narok North MP Moitalel Ole Kenta wacho ni don't celebrate yet. DP allies told over appeal court verdict. Mane wacho mantiere onyisi jogo kuma yasiruto niki mondo me gimora ahinya.
Nyanza leaders, we are now focusing on 2022. Jotelo mai gwenge mag Nyanza wacho ni koro giwere gweche mag BBI ging'iyo mbele kama ji dhie manendo 2022 ma en higa manyien. No one can ambush us with legal tsunami. Mane wach mokoro ntiere kanyo endo na kama ne pa jasomo kod jondiko koro gin kanyo. Kanyo endo inyalo ng'iyo gi achiel kachiel. Sama bende koro aneno ka magi weche ma ai counties gin makoro gin kanyo inyalo ng'iyo ito Oboke ni mar 15 koro aneno ka nitie pa jasomo kod jondiko ma bende koro otiap ka endi malich ahinya. Ma endi ng'eni en Oboke endo ma ohero ndiko weche machalo kamagi ahinya. Enero The Standard ohero weche magiluongo ni columns and analysis ma wach mantiere. Ka wang'iyo ang'o mantie matang' wamedi en na wach mar rowere ma Kenya manotimo maber ahinya kendo bende koro ne gimiyo Kenya nigi nying maduong'. Ne ogedede kama nyaka giwed jogo eko magin joma dongo. Tusker FC okawo simbo manendo mar Kenya Premier League kendo sani koro Matano wacho ni omora ahinya. Matano bags his third career title as Brewers justify CAF Champions League qualification. Sharks Kapaito wins Golden Boot award after notching 24 goals as Ingwe Rupia finishes with 17 goals. Mane wacho mantiere kanyo endo. Congratulations Tusker FC, gumakoro un champion sani endi gani mano ber kendo mor mang'eny ahinya. Ka ang'iyo ka endi BBI battle shifts to parliament. Ene koso nindi wachi ma BBI cha podo chako dok podo mana e od bura. Mane ler mantie kanyo wacho ni MPs allied to President Uhuru Kenyatta are expected to revive the constitutional changes pushed through the House this week. Following Friday's Court of Appeal judgment that affirmed the High Court's decision declaring the BBI illegal, the lawmakers have now cherry-picked 52 clauses of the BBI proposals, which they say don't require a referendum. Mane wachi mantiere koro Jeremiah Kioni gine ikre matero gik moko kanyo endo kwacho ni gimado mondo giwachi kaka moro mantie kanyo in increasing constituencies from proposals MPs want to pass through, increasing constituencies from 290 to 630. Protection of 26 constituencies that did not meet the population criteria in 2022. Nomination of presidential candidate and their running mate to parliament after general election. Elected legislators in counties and national government to be made members of the cabinet. Creation of the World Development Fund. Mabedi broke out 5%. I could 7-year tax break for the youth. Creation of Youth Commission. Rema Kenya mane oloyo ng'weje mabeyo odoko ne yiero kama na ahinya wano ka nyiso ni Kenya pod nitie gi geno e ng'weje kinde mabiro. En mabende nitie to Oboke ni mar 3 wach mar rowere gi ber mane gitimo ai konyalo ng'iyo weche mag BBI ma kaka iro mondo tere koro od bura kod Jeremiah Kioni magi tegi ni weche mantie. Obado kod jomoko ma Nyanza okwer ni onge winjruok mancha gibeti ni Raila ma dhi bedo president. Bado ng'anyo wacho ni mago gik maonge. Governor Okoth Obado says declaration at secret did not reflect the political mood. Koro Obado wacho ni kata bende ninja ni wacho ni wacho ni mano gima onge. Wacho maliti ya siasa. Maina Jim Wanjigi wacho ni I'm ready to battle Raila says Wanjigi. Wanjigi alafu toge juri ni mamondo mikoro ting bandera mar ODM. Wacho ni mondo mikoro odio ka orakre gi Raila Odinga. Sama bende koro wacho ni Joe Farm takes over lucrative SGR cargo terminal. Me wacho ka endi kosa ni koro nitiere kambi mar Joho. Me wacho ni kosa ni koro okawo mano endo ohala ma itimo e terminal ma Nairobi mar SGR. Jomoko koko jomoko loso ohala. Mane kaka samoro piny ka endi ji betu nugo koko to jomoko loso ohala. Wacho somo kod jondiko ni kanyo wacho ni aluma gazeti ni ntiere jowa mabene koro magoro selala go kaendi ka bende paro mane en vice president mapacho kaendi ma en Michael kijana wa Malwa 18 years na wa Malwa to sani 18 years mane kaka sani koro nitiere mano en wa Malwa nitie jowa mabene magoro selala go ka mang'eny magi kite watimo ni gimos. Tusker weche mag joma matindo manotimo maber mang' wakilni weche mag tuke kawuono ka korwa 100 kachiel ng'wejego mane wayude mago medila
mopogore opogore to moloyo ahinya gold medals. Nyinga en ni Okello, wan gi juma manyien ore mondo mi warenge kode nikech ma bende juma mokoro godo dweni mar 8 osebedo kong'ich thi to kosa ni ndiye koro tugro chako gonyre we mondo mi waket Nyasaye mbele to wang'e ni weche dhi bedo maber. Erokamano Nyasaye.